Nyokora mo gijwango yawre kendo machiegni okinyi ma kono okinyi ma jaber bo Nairobi ka iwacho ni ko ngich kendo chucho ahinya iwacho ni joma wuok gweng mopogore penjore ni to Nairobi chalo nade. Ma e chal mar wach to bende okinyi ma kono wachako gi rango chal mar piny Kenya. To ma bende kama moke nyakora mo gijwango okinyi ma kawuono jatend piny Kenya nobedo kacha kod romo mano kod jotend migepe mantiere kuku mantelo ma pacho ka odiochieng' manyoro kendo ne gitwak gik mathoth ahinya oting'o kod kamano mar wechego mag teko sitima mosebedo kalal e pacho kae kuom thuolo mar dweche adek oselal kacha didek. Tiende nang'o? Owacho ni ponono kod nuore kendo en ang'o madhi timre. Ng'ato nyalo bedo ni we tich koso dhi bedo e thuolo mane mondo wanonane okinyi ma kono nyakoro mo gijwang' chal mar piny Kenya wadani mondo mwarangane tarubin gi kama wabete ka wan e studio kar kae kantiere kae kod okil kama loka Brenda Ongalo kachiel koda ka Michael Ogolla ma en janon siasa. Kawuono wada bedo kod kama watwaga achiel kachiel kamiyo gi thuolo mondo migi mos oganda okinyi ma kawuono oyawre duto kendo machiegni uru Ramogi TV. Brenda Ongalo mosi oganda okinyi ma kawuono kapok ochako. Kama na inyakilisa, agwero kamano amor mabedo kaka kawaida, nga Brenda Ongalo na lego. Ero kamano ahinya. Michael machiegni. Ero kamano ahinya Oluoch. Oyawre uru nyikwa Ramogi Ajwang'. Ero kamano kuom bedo kodwa studio okinyi ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang' ka isiwinjo kanyo welo mantiego de studio dhi bedo kata e cheno makona nyinga Cleophas Oluoch te Kisumo kanya kwar mokeo nyaka Chisango bedo kodo nyaka giko. To sani wachako kod chal mar piny Kenya kod Ramogi Ajwang' e wechegi mag teko mar sitima. Jatend piny Kenya ne obedo kod romo kod jotend migepe odiochieng'no mano nyoro odhiambo kendo koro e romono mano okelo kanyakla jotend migepe kachal koda katelo mar piny Kenya mondo girang yore ma ginyalo tiyo godo mondo migiresi midhiero mano mar lal mar teko sitima kinde ka kinde pacho kae. Romo nyakora Ramogi Ajwang' kaka nginyaneno kar kanyo mago ne gin jotend migepe ma bende ne ochopo kacha mano e kar jot ma jatend piny Kenya. Romo kamano dhi nyime kendo Ruto ma oloso kane obedo gi romo mar jotend migepe ne odwaro mondo mi oketi mise motegno mago mag neno ni ng'ikruok e teko sitima e gwenge mane gweng' achiel ok chal ka gweng' machielo. Jotend migepe bende ne ochopo kar kanyo kendo nonyisgi kata ne ginyiso bengino mano mar Africa Development Bank mondo mi otemane mapiyo. On Sunday, that line became overstretched. Instead of carrying the normal 80 megawatts to 100 that is supposed to carry, it was carrying 149, and it gave way. When it gave way, Power was trying to get an alternative route back to where it is needed, and that is what caused the cascade of events that led to the national blackout. So between Narok and Bomet, 81 kilometers, we don't have a link. So, and this is a shorter route that will ensure you push power, adequate power, to the South Rift region, to the South Nyanza region, and ensure that we have adequate power stability around that area. So the ministry had realized that it needs to do so. Of course, shortage of funds and what have you has enabled the country not to. Nyakora Ramogi Ajwang' isiwinjo kanyo gigo ma otimore kar kanyo achiel kachiel kendo mano e chal mar wach mano kama gintiere. Achako di Michael, iwinjo ka teko mar sitima osebedo kalal e pacho ka, iwinjo mano e chal mar wach koro sani ntiere kaka onego bed ni loko lai ma sitima bende luwo mondo mi gigo bedi. Gazet ma kawuono jatend piny Kenya nyalo bedo gi thuolo mano mar golo boka kata yawo boka ne jotend migepe. Jatend migawo mochung' weche mag teko Davis Chirchir kod jogo mantiere buoye. Ero kamano. Piny mar kaka mar Kenya ka sitima nyalo lale national blackout, yani blackout mar Kenya mangima. Seche kendo otimore didek e higa kaka kore wache ni en wach mar wich kuot kendo nano kodhi odonjo nyaka e airport marwa Jomo Kenyatta kama duong' ma ndeke te mag piny mangima piye. Jatend piny ni kare nikech nitiere gik minyalo geng' to gi mok nyal geng'. Minyalo geng' en jomoninde tich mondo mi gige timre manuore machak nuore kendo nyiso ni jomoko ninde tich. To mok nyal geng' ema koro gitemo wachogi mondo giger a new grid between Narok to gi Bomet mondo iwacho ni gian bundle gipog system grid systems gi mondo bed mopogore maka moro nigi shida to ok bede Kenya mangima. Mago gik moko nego bed ni girito nyaka stima lal didek kokifwenyo ni mondo timre. To koponi jatend piny ne ok owuoyo wechegi to ne gidok mana timore kendo
tiende ni waketo ji e offices joma dho ngere luongo ni incompetent, gik moketgi ni gitimo gi nyal. En wich kuot kendo wageno ni bang' ka giseloso gi giwacho gi ka gisepogo the grade systems go gigero between Narok to gi Bomet to gigole jomoko be officers go mamiyo gitimore to manuore kapok gifwenyo ni giloso gi mondo kik wachak wane wich kuot machalo kamano ke asara no. Ka en wich kuot kod asara ma gigi bende donje ang'eni e jumbe mokalo Brenda Ongalo isebedo ka ikale alap ndeke mopogore opogore kichopo JKIA tiyudo ka gima kama timore kendo wich kuot ma piny Kenya yudo kaluwore kod lal mateko sitima okang' ma jatend piny Kenya lokawo kapo ni gima chal kama onuore. Kipchumba Murkomen wacho ni gima kama ok ne chak nuore JKIA nono ok onuore kata kamano temo luoko nyinge e kinde go wacho ni backup cha ne nitiere kata kano lal ni pod oduogo e yo moro mapiyo. Ten migawo mochung' ne weche mag teko kakoro gine tego maliet makama. Seche ma kero yiero joge moketo kanyo ni chung' ne migepe mopogore opogore. Mago jok ma tiyo tije ma kere monego bed gi represent care at that level e migawo moket gieno. To ka gigi timore to nuore bachak nuore kendo. Iyudo ka mokwongo timre tiwacho ni gini ok wachak wane ka gima kama nya timore. Ok wabi yie ni gima kama chak timre kendo nikech wich kuot mokelo ni jo Kenya to kata kiwe wich kuot factors of production kama wasechope kaka Kenya en piny moro ma ji ng'iyo e Africa kani this is the most fast developing country. Gik moko timre asukoro yudo ka koro basics makaka stima weche mag energy kama go be gik manya bedo ni timre 2023 to ok timre dichiel otimre March ochako timre November asto kendo December kendo waneno ko timre pani it's time mondo kero ng'iya ni to jok mana keto gi gin jok manya tiyo to koso gin jok madhi ma meda wich kuot. Debed ni mae kama yiero jotelo kaluwore kod siasa kuma ji wuoke magi midhiero manya bedo ni wuok kar nikech oganda mathoth ka wacho ni yiero Davis Chirchir jatend piny Kenya William Ruto kaluwore kod osiep ma gisebedo godo loso sirkal macha mar Ruto mano loso Jubilee higa mar 2013 nyaka masani kama koro jatend piny Kenya jatend piny kendo en motelo ne wacho ni jotend migepe gi duto nitie sirkande. Debed ni mae midhiero mabiro ka yiero osiepe kaluwore kod lony koso kaluwore kod jogo mano chung' kod siasa tiwe jolony manyalo reso sekta mopogore opogore an kuomi. Ok en osiepe kende. Osiepe to gi ukabila gi yiero jogweng' achiel. Kiseketo minister mar energy Davis Chirchir en ochung' mane policy mar kaka energy ringo Kenya ka. To gichako gidhi piny giyiero JKPLC giyiero technical managers giyiero engineers to kiketo gigi tete joma wuok e dhot achiel mok ing'iyo ni be jogo qualify mondo bede officers go to gigi nyaka timre. Koro en mani gine ringo machop kendo kuom Chirchir nikech jok moyiere officers go miyo gigi timore onego bed ong'eyo ng'amotelo ne keyo stima Kenya kama KPLC ong'eyo mago jok ma en moyiero jomochung' ne stima kata e airport Murkomen ong'eyo. Koro joma gichage yiero piny kagi ema koro giyiere jomoko qualify kabisa nikech a policy level ka atinya kata jasiasa ka giketo no magik moko ringani kata chien kacha ne wan gi Alfred Keter no ken jalony ahinya weche stima lakini aparo ni joma ne koro rito migepe go e piny kacha chande ne nyalo timo gigo. Lokruok maneno motimore kama duong' en ni jatend piny oketo joge ne yes to joge ne bochako keto joge gi mok ging'iyo ni to be jogi o qualify mondo bed officers moket giego ema miyo gini timore machak nuore nikech jomoket kanyo ok ong'e gima dhi mbele kendo ging'eyo ni to wanyalo geng'o gini nang'o mondo kik otimre kapok otimore. Brenda debed ni riembo ji tich nyalo bedo iwacho ni gin yath manyalo thiedho achiedh nade masani okwako sekta mar sitima nikech nono kata lokruoge mano timo alap ndeke ma JKIA mano kaluwore gi lal mateko sitima mabende penjre nang'o wano miyo jok ma kamagi bende wito tijegi dipo ni wadhi neno ka moko dhi wito tijegi e mbele kanyo kaluwore kata gino mabende omipeko odiochieng' ma kawuono keran gazeti te mokwongo mano ma The Standard gima gindiko kar kanyo ka giwacho ni ero Ruto cracks the whip obotimore kinde machala to ka ng'ato olalo tije debed ni mane kaka dhi bedo ni neno ni sirkal tiyo to bende nyaka ritre mondo ng'ato lal tich. Ka stima nokwongo lal JKIA ne waneno ka CS Murkomen oringo dhi JKIA
modhi moriembo jok mane tiyo kanyo, noriembo ng'at mane ni in charge. To mano ero nokokelo lokruok. Pod gini ochako medo timore. Yendo aneno ka koth chwe to JKIA koth goyo, pi donjo e airport. To ne pok oriemb ng'ato kende tich. Koro seche moko ka ker nya riembo jogi e tich, kata ginya insist ni jok manitie kanyo, gibed jok manigi competencies madwarore. Nitie gimomiyo katiba mar piny Kenya mane wakadho 2010 noketo ni CSs kata jotend migepe obed jok ma ok jo siasa, gibed jok ma jolony areas miketo gie. Mano pok waneno kotimore ahinya, but onge rach moro kata pek moro ma president nya yudo kotemo ket jogo, nikech kaka mana kaka wacho jok moyiero moketo notel ne migepegi gin jok ma represent presidential functions ema cabinet secretaries gitimo various ministries moket gieno. Koro koneno ka jogi adier ok gitijo, Kenya ywak, gik moko ok dhi e yo maber, then it's time mondo olok jogi to oyier jok manya tiyo dichiel. To kata nikech seche moko iwacho ni inya riembo jok mani malo, to Michael wacho ni piny ka jogi be yiero jogegi mamoko be onge lony malong'o. Koro kik crack the whip no, gigole chakre malo nyaka piny, ging'ini to ng'awa matiyo to ng'awa mok ti, shida nitie kar kanye, policy mane mok dhi kodwa maber, corruption be nie iye ka. Koro obed gimitimo throughout, kik obed nen response mokwongo nikech sani stima olal koro riemb ng'awe kendo kiny stima chak lal kendo chak riemb ng'ato. Ok onego bed ni warito ni gimoro marach timre eka riemb ng'ato, eka watem ni waloso sekta moro kamoro, nikech mano to kara waborito ma gimoro bed marach mogik eka poni riembo ng'ato. Kamano be nitie lokruoge mopogore mantie nyaka Ramogi jwang' gidhi bedo ka gichal nade mano ka warango wechego mag teko mag sitima. Iwacho ni jo Kenya Power oseloko mana piny Kenya sani bedo mana gi gino miluongo kacha ni en candle lit dinner. Iwacho ni en mana candle mantiere kar kanyo, msoma emitiyo godo ka olal ten kamano. Ochal nade gwenge ma intiere? Medorno ote SMS leno yawe na 3 yud Ramogi TV mbui waduto te mag Facebook, X kod mano bende mar YouTube wantiere live kar kanyo mondo mibedane kod ng'eyo kama oganda ochomo. Wadhi kama chielo nyako Ramogi jwang', gedo mag udi kata mago manya bedo kacha, mago mag affordable housing, gin gik mage manyaka sani nyalo bedo ni nitiere kar ka. To mano tiende ni en weche mag housing levy. Nyako Ramogi jwang' jatend piny Kenya ne oloso odiochieng' manyoro kinde mano loso kod joket mwandu mago mawuok nyaka e pinje maoko. Kendo koro sani kata bang' loso kod jogo, owacho kanyo ni doho nochungo chenro mar sirkal juogo omenda machalo kamano. To nomigi ndalo maromo 45 mondo mi ochop kare. Lydia Okeyo olosonwa report machalo kama, kendo koro dani ka wasewinje ka wawuok mano e teko mar sitima, wadonjo e gedo mag udi kachiel kod aka osuru e wechego mopogore mantiere kar kacha. Wenya ne sigana ne malosnwa kod Lydia Okeyo. Ne en nyasi mar yawo yanga chenro mar tego keto mwandu maya pinje ma oke pachuka. Nyasi mana obagie kar bagoro ma KICC e kaunti ma Nairobi. Kendo notele gi jatend piny Kenya William Ruto. Kae emana ogoe dhoge piny kendo singo ni kata nade nyako tim duto manyalore mana ni chenro mag choko osuru mar gedo mar udi mane onge oyweyo ochopo kare. Bang' kanyocha doho ochungo chenro makamano. Ruto seo kweth maketo sirikal tesri ma wacho ni kwedo chenro no kata obedo ni gin bende ne gin kode e manifesto margi. I am telling you this time round, I am implementing it. And I am so determined because we must do it. Korea did it, Singapore did it, Malaysia did it, and that is why they are ahead of us. We know what we must do, but we cannot gather the courage to do it. But this time round, whatever it takes, we are going to implement it. Jatend piny bendo nyiso moro mare gi oganda jo Kenya matie pinje maoko mowacho ni osebedo siro e jiwo chumi mathurka. I recognize, appreciate and commend the Kenyan diaspora for its role in decolonizing, democratizing and globalizing our economy.
I encourage you to leave this conference with a strong resolve to do more and earn more from the opportunities that continue to unfold as we undertake the bottom-up transformation of our economy. We have the best human capital anywhere in the world. And you use what you have. We don't have gold. We may not have big gold mines, but we have our human capital. How do we deploy it to use it as a resource to grow our economy? Omedo siro tiyo kod yore mbui e chenro michiwo gi piny owacho kaka yorno ne jogo ma odak e pinje maoko obedo kod yot e yudo chenrogo e kinde ma ginie pinje maoko go. I committed to decentralize, automate and digitize as many government services as we can so that the diaspora can access them online and do not have to spend hours or even whole days traveling to get consular service. E ote mare, Ruto singarita makare ne oganda modak kendo otie pinje maoko ka bende osingo ne piny owacho biro neno ni ratiro maggi oriti kendo okorochi gi piny moramora. As government of Kenya, the security and safety of all citizens is our foremost commitment and most fundamental obligation, without which every other endeavor, including the conversation we are having here about investment, would not be possible. Moko kuom jotelo mano yuore nyasi no oseo moko kuom oganda jo Kenya mosebedo ka jatend piny Kenya kuom dwaro keto moko kuom mwandu mag piny owacho e lwet ji giwegi kendo temo manyo tije ne oganda jo Kenya e pinje maoko. We were having a light moment with the president here, and somebody said, why are you selling KICC? The government talked about privatization. They did not talk about disposal of KICC. Chenro no geto tego winjruok e kind piny Kenya gi pinje maoko kaka yor tego chuny mathurka kokalo kuom keto mwandu ka jatend piny Kenya William Ruto okoganda jo Kenya mondo mi oriwe lwedo e bero uchumi mathurka. We are doing more, speaking less, because shortly what we are doing will speak for itself. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Romo makamano nokelo kanyakla jogo mopogore opogore mawuok e pinje maoko, to jo Kenya bende mawuok e pinje maoko madwaro keto mwandu e pacho kae. Ang'eni thuolo ni bende nyako Ramogi jwang' do ne osechungo chenrogi mago mag choko omenda kata osuru no mano kuom jo Kenya e gedo mag udi makamago. Brenda, magi weche manentiere e do pod ochungi ndalo 40 kod abich mabene ocheni rumo mano kochopo kanyo higa manyien kata Januari kar kanyo odhi e yo machal nade kapo ni Ruto wache kanyo udi nyaka ger wacho ni kata udagi kata wiye ng'eto ni pod ibede kata kochunge pod obro mana dhi nyime nikech gima sani chal iloso gitemo loso mana chike gi mondo mi odhi e yo makare kaluwore gi mane do ng'ado kosang manyabero ntimore sana. Wach mar ni ker nyalo gachung' to wacho ni wadhi timo mpende msipopenda. Okelo ng'ato nyalo koro chako penjre ni to kara serikal ma wan go ni otiyo nang'o nikech ndalo duto serikal nigi bedene adek mo executive, judiciary gi legislature koro. To koro king'iyo ka the head of the government, head of executive nyalo chung' to wacho ni gima doho wacho okadhi winjo, anadhi timo gima adwa timo cha. Seche moko vision ma en go cha, paro ma en go mar ni ude gi nyaka ger. Wanno ko chiwo example ma Singapore gini. But at what point manoger ute mang'eny kamano, that such kind of development no timre Singapore no karango to no timre ka economy margi chalo nade. Nikech adier jo Kenya sani yuago kaka chal mar kit ngima the cost of living makichaki kao ing'iyo udi gi jokwach ni ute gi richo momiyo kata ka ng'ato dhi e doho to doho nigi paro moro mar winjo ni to ng'amo kelo kes mar chungo gini okele gi reasons mage to mondo doho chiw pache mawach ni wachung gini manyaka wabi wayal matiende ni ng'at mano dhi e doho ne nigi reasons moko ma convincing miwach ni enyewe wachunga ne gini mondi waduog wawinje komoae maber benefits ge ibo winj sama kori winjo kesni nikech udi to beyo
kigero beondi mago development okwenya wacho ni en gima rach lakini yo midwa no gereno framework mane magiseketo nikech adier kinde duto waneno ka development projects matimre thurwa ka ng'enygi bedo diverted to corruption moko policies moket onge policy moket malong'o kaka idhi chok pesani ndi kaka idhi ti kode to ang'o mamiyo wabedo gi geno ni pesa mochokni idhi ti godo e yo malong'o momiyo seche ma koro ker wacho ni nyaka time kaka idware no ong'e sani jo Kenya ok ywag ni udi richo wacho ni udi to beyo ndi lakini seche midwa timeni priority en mane ka koth nyachwero koth oduogo kawuono kiny to ni El Nino ting'o ji nikech onge kaka ng'ato awuog seche moko ero jo weather forecast oseng'iso ni koth dhi bedo mang'eny wuoguru dhi safer places kaka ja Kenya ni dwa wuok ma dhi safer places yendwa neno ka nitie jok mok ne nya timo penj nikech skunde onge classes nikech security onge yo maber health issues siptande onge yath yendwa neno ka MP zero yan ng'anyo kani CDF nye onge gik machal kamago priorities wae monego bedni wang'iyo ni to sani utegi ema wadwaro ndi to kose wadwaro yadhe siptan to kose wadwaro ni January jo form 1 obedni nyalo dhi e school to jonyuol nyalo afford tero nyithinde school koro priorities ok ber ka president bedo ka gima he's out of touch with the reality ong'iyane ni to ang'o ma jo Kenya ywago sani ang'o ma jo Kenya dwaro kabisa nikech ushuru moseket gi koro ging'eny ahinya mochopo point ma waneno kiwacho ni cost of 87% mar Kenyans osekat on their costs and their spending and all koro serikal ni odwa yudo pesa gi kanye koketo ni osuru emodwa chomogo jo Kenya ter gidwa golo pesa ni kanye koro otemo ng'iyane ni priorities gin mage it is not good ka head of state chung to wacho ni udi to wadhi gero mpende msipopenda oken gima ber erokamano ahinya Brenda. Michael, kado bed ni sirkal ne olos kod kweth mar Azimio la Umoja jatend piny Kenya seyo Azimio kendo joko wacho kanyo ni Azimio seyo chenro mag gedo magudi kado bed ni gin bende giloso sirkal ne gintiere kod weche mag gero udi manengo gi yueyo wacho manengo gi ogonyore mano affordable housing kendo gin gi chenro mar choko omenda machalo kama bende jatend piny Kenya ni kare to bende higa achiel tok chako chenro machalo kama bende ni gimoro makare kwa winjo kowuok kuom jatend piny Kenya kosen tich monego bende dhi nyime aduoko ma oneno kata ka oduoko jo Azimio kweth maketo sirkal tesre bathe konchiel adok ne ker e wach mar gero udige Cleophas kisewuotho kisedak Nairobi kata kisedak e taonde wagi michandori maber ting'e kuonde ma kar dak mongore nitiere Kisumu gintie Nairobi ka ging'enye apani gin more than 1000 jogo dak maricho kabisa mako poni sirkal nyalo bedo intentional e gero udi mag nyalo dake manyalo miyo dhano dignity to mano wach maber kabisa in fact pinje mose gerore modongore we kata Malaysia gini mawacho go pinje mose dongore te no bedo intentional e gero udi ma ng'ata yudo ot makodake to dak ngima maber kama tabu wuoke ma bedo chungo ge en ni to gidwa choko pesa ni e line mane nikech chik mane gikalo noketo ni choko pesa ni kowuok kuom jogo mondiki formal employment jogo mondiki machamo msara e dwe ka dwe ne chulo 1.5%. To sami chulo pesa ni to ok en guaranteed ni dhi yudo ot. Tiende ni ichulo pesa mondo jomoko yud ot ma itionge iye. To ntiere group mag jo Kenya kama be ok sol pesa ni ma be nigi yuto ma ok yudo sara dwe ka dwe lakini gin gi yuto yore mopogore jo akali jo content creation tie joma chamo msara matindo mopogore gin ok gichul pesa ni kamora mora koro dwa yalo kes ni to onego chok pesa ni kuom ng'a to gi line mane onego beda jogo machamo msara kende koso jo Kenya te onego be ni participate e keto pesa ni together kanyo ayie gi do kabisa to udigi onego gergi kata bedo ni piny tek kamano onego gergi onego be ni gido mana the right way michoko godo pesa moko yiengore konchiel to jomoko to weyo oko mar ariyo pesa ni dhi kanye legal framework ma pesa ni okete manyalo kata bedo godo audited minyalo ng'e ni uchoko pesa ma kama tutiyo gi kama mano pogi los mago bedo nyaka donjre ma make sure no bedo kare
mondo pesa ni kik dhi ne ji giwegi moko gero udi. Mar adek, naneno kowacho ni gin udi mabech gi yot, manyiso ni inyalo chulo, nowacho ni inyalo chulo 500,000, nus milion, tiyudo ot. To kawuono ekonomi mawane ni mondo iyud ot moro amora nyaka iti gi milion chiegni 3 kadhi mbele. Koro ang'o ma mone manya pesa mondo ger udi, to yawa ne ji te, nikech giloso portal moro ni Boma Yangu, ma kidhiye tinyalo yie sa idwaro ot, tibiro chulo 3,000 dwe ka dwe, tibiro yudo odno ka gitieko gere. Ang'o ma mono gi yawa gini ni ji te onego bed ni solo pesa ni kiserejista idwaro ot mondo igero ot king'eyo ni idhi yudo ot. Ok ni jomoko solo pesa to gin gionge ot. Nyaka jiga 70 manosegero ode, moko poni en gi salary, to achuna solo pesa ni gero godo ot, to onge wach mar e yudo ot kanyo. Kanye kama wach nitie, mako poni giloso maber, to weche dhi kare. Awinjo ka ker wacho ni whatever it takes, ni gimoro amora mwanyalo timo mondo gino olosi, wadhi timo. Mane ma gilosi? Chike makare, manyalo miyo pesa no chokre makare, rito pesa ni maber, legal framework, to gi making sure ni onge discrimination. Onge kaya kinyalo kidholo, onge akwede e choko pesa ni. Jite gole yo makare, bonge jomo inya. Kamano. Yes. Ero kamano inya. Brenda, tiye moro madani medi wiye ka. Kwalosi weche gi maga legal framework. Kalo winjo kanyo kane jadwar Matharaka bende nochung' kata ka entiere od bura okil Kamaloka. Mano Mheshimiwa George. Nochung' kanyo kendo gima nowacho e nyim doho, nokwayo doho mondo mi ochiw ndalo 45. Ndalo 45 ne doho winjogi kendo ne omiyogi thuolo mar bedo kar kacha. Kwa wacho ni weche mag loso legal framework. Tiende nang'o? Samoro nyakwara Ramogi jong penjre ni en kinde maromo nade? Ndalo 45 gi. En ang'o matimore e kinde gi? Sirkal nyatiyo kod thuolo ni mondo time yo machalo nade? Mondo mi obera ni chenro mag choko mag osuru ni mag udi. Kapok adwoko mano, mapani be poro gitudore. To ni kowacho ni nyaka bed ni nitie legal framework molos. Kapodi chik mar ni ng'ado osuru ni pok obiro. Seche ma sirkal ne choko paro kuom jo-Kenya mopogre, stakeholders mopogre. Ne nitie paro moro ni kapok uchako choko pesa ni. Nikech adier kapok iwacho na dwa ng'ado osuru marom kama, onego bed ni biro ne jo-Kenya tinyisogi ni pesa adwa choko kuomu 1.5% jok mondiki, adwa na choko 1.5% mar msachi mondo tim gima kama. To gimidwa tim ni legal framework chende ni osepange ni idwa choke kanye, ichoke pesa di, to pesa ni itiyogo e yo mane, to body mane machoke, to kose choke tidhi tikode yo manade. Wase identify places ni mage mae monego bed ni wagero, utegi gero yo makama. Kapo ni chieng' moro idwa ni agolo pesa na nikech mokwongo ne gibiro ni en savings scheme. To ing'isi ni bang' higni 7 tinyadok, ing'isogi ni anto koro duok na uru pesa na cha. Gik machalo kamago. Seche mane gichoko paro kuom jo-Kenya, legal framework no e gima nonego bed ni kuongo bede kapodi pok gichako choko pesa. En rem mar ng'egi nikech wan gi Attorney General ma pacho ka, mano Justin Muturi. Ma en legal advisor to mar jatend piny. Kanyo koro ema rem nitie. Rem neno kuom sirkal ma implement gigi kapok giduogo gi paro malong'o ni to seche ma pok wakadho chik ni, seche ma chik ni pok oter nyaka e parliament, seche ma pok wachimo jo-Kenya mwang'isogi ni miwauru pachu seche ma gitimo public participation cha. Onego bed ni legal framework gi gik monego bed ni nitie mokwongo, but all is not lost nikech seche ma doho chungo gini ni, mae seche ma sirkal onego bed ni ka gin serious gi wach choko usuru ni, gilos framework no. Nikech rem nitiere ni onge chik moket malong'o ni pesa ni idwa choke e yo mage, to odhi tiyo nang'o, tichoke kuom jomage, to kapo ni ng'ato ok dwa golo, kapo ni ng'ato chieng' moro wacho ni an entitled yudo odni nikech ing'ado sacha e yo makama, itime nang'o? Iketa mpangilio kaka pesa ni onego bed ni wuoke ma basically en legal framework ma wawacho no. Ema gima onego bed ni wakwongo. Soro sani wachak jok manosebe iwuok ka nidhi Kisumo,
to kichopo Nakuru tiparo ni wiyo wil nitie gima ok itimo. Koro doho ochako duoki Nairobi dhi kaw gimi iweyo cha ekichaki imak wuodhi ni kidok. Kinde ma gigo bende timore nyakora mujwang' pod githoth ahinya. Mae kati moro midamede wiye kanyo kotenore kod wach ma Brenda bino medo lero kanyo weche mag loso chike gi makare mondo ne ichopo. Tig mada medo e wachno. Sami loso legal framework ni gimoro be teka. Giloso system ma ichoko pesa mondo ger godo udi, jopiny golo pesa mondo ger godo udi, to jopiny chako nyiewo udi kendo. Koro tiene ni kawo pesa diriyo. E gino mochone giparo ni mondo giluonge ni savings, iketo pesa ni to kok idwaro ot tinyalo dhi omo. Mano cha gisegolo. Kok idwaro ot onego bed ni yudo pesa ni. Eka ne jokenyo pare mokwongo. To mano nogol nokokalo kamano. Koro ok inyal kono japiny. Gol pesa ni dwe ka dwe mondo ger godo ot. To kidwaro ot to donj kachacha mondo ichul 3,000 dwe ka dwe mondo iyud ot. Gigo ok donji. E gino miyo kama gilose msingi midhi tim godo chokoni. Legal framework ka Brenda gini luonge ni. Nyaka gigo ket maler. Kopo nasolo pesa na to onego bed ni adhi yudo ot. To kok adhi yudo odno pesa na duoko na nang'o. Mano gima nyaka ket maler kabisa gi joge mag maloso chike. To ker nowacho gimoro ni nyaka Azimio bende nowacho ni dhi gero udi gi percentages gi. Pogruok me kindgi en ni joma ne Azimio ka noloso away man dhi chokoro pesa ma choko pesa ni no dhi mi yudo ot. To gin mana gi implement ni ne en pata potea. In gola pesa idhi mbele gi gimitimo. Joma biro yudo udi gine ma ging'eyo. Koro mane gima nyaka los mabedo makare mondo jo Kenya oyie gol pesa. Otherwise pod amedo wacho ni gero udigo to nego geri mondo Kenya olokre udigo nyaka bed achiel kuom gik monego bed ni ginyalo timo Kenya. Michael, ute ma nengo gi yot kata ute migero it's not the first time waneno ka gigo timore. High rise nitie ka noger gi ni mondo ji odar odhiye. To jok mane serikal ogolo pesa macha to ero ne berbere nok ng'ad pesa to ne still noger gi ni mondo gikony jok modak e slum areas and all. To pod ne waneno ka jogi okaw ute gi ume to giwegi gichiwo ute gi ni jok moko nono to gin to gichak gidok kuma gintie. So legal framework basically ok en mana ne serikal kende, en gima kata jopiny nikech seche ma oseng'iye ot ni ero into ng'ato osechoko pesa isedonjo kacha isekawo nikech king'iyo kiwacho ni inya yudo ot kichako chulo kata $500,000 kata iwacho ni 3,000 michulo e dwe ka dwe. Jo Kenya adi gi economy masani manya sustain chulo mano. Waboneno ka kendo ka koyawe ni kila ng'ato kamano to jok manigi pesa mok dwa utegi, mok dwa dak e utegi, jok madhi kuongo ka utegi aso gidhi chulo, gidhi chako chajo jok moko nono at now the market price. Nikech kanyo to koro onge ka Kenya control. So legal framework basically en gima dhi cut across kila ng'ato. Kiko bed ni en serikal kende, nyaka jok nyiewo, nyaka jok ma dwa dak e utegi. So that regulation really has to be there. Nyakora Ramogi jwang' mano weche go kotenore kod mago mag gedo mag udi ma jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni udi nyaka koro nyaka gergi. Nyakora Ramogi jwang' wach madonjo na nyaka sani kapok okawo kata ywewa mokwongo adane wateria ne wanane milome mabendo chiw kod mano mar Kenya Red Cross mano kotenore kod masira mar apaya. En masira mar apaya Nyakora Ramogi jwang' ma chopo no nyaka sani en ni masira mar apaya ni otimore mano e apaya mano ma Londiani. Wayude kanyo ka iri achiel kachiel mago mantiere kar kanyo en masira ma okelo hinyruok mag oganda maromo 44 ka koro bende giyudo hinyruok mano e masira mar apaya ma ojuko bas moting'o jowuoth 66 mano e alwora mar Fort Tenan mano mantiere kata yonyo timore apaya no Malondiani Kericho kaluwore gi malingling bende mantiere kar ka kaluwore kod obila mano mawuok e alwora no mano Londiani. OCPD Agnes Kunga bende ochiwo ler kanyo kowacho ni masira makamae otimore Fort Tenan ka entiere Kipkelion West mano kama entiere kar kacha. Kata kamano bende jok mantiere gwenge makamago
pod wamedo tudore kodgi achiel kachiel. Nitie jogo ma oyudo hinyruok ma bende oring godo nyaka osuptal. Mago ji ang'wen mamoko oring godo nyaka osuptal no mano mar Kericho County Referral Hospital mano ka gintiere kacha e kinde ma gidhi nyime kod yudo thieth. Maling'ling ma pod ntiere kar kanyo bende mano ka wacho ni ji 40 ma bende oyudo hinyruok oseter e osuptal no mano mar Fort Tenan. Mano masira motimore okinyi ma kawuono. Nyaka sani onge jogo mowito ngimagi ma osetim report moro amora, ka nyaka sani ikwayo jogo manyalo dhi nyime kod chwalo kony mopogore opogore mondo mi ochop kacha. Nya bedo konygo mago mag paro ne jogo moyudo hinyruok, kaachiel koda ka jogo bende madhi nyime kod chenro ma opogore opogore. Nyakwara Ramogi Jwang', mano e report madonyo nyaka sani, kendo wang'e maber ni ang' wamed luwe kendo wamiyi report e yo makare kotene kod gigi duto. Ang'e ni mane ok wachane ni wadhi lose, to kata kamano kaka iwinjo en masira ma apoya. Michael kaachiel koda ka Brenda, oganda wa nie ndara kendo giwuok oko ka giwuotho. Ote ne jowa nyabedo mane ng'we miringo ka sani, kata ntiere kamera moro moket Kinungi ka masani temo rango kaka itimo, kaka derepe ringo gi nyamburko itime e yo machal nade. Achako kodi Mike. Mokwongo watimo mos ahinya ne jogo moyudo hinyruok, wakwayo negi hawi maber. Ndara ma wan godo Kenya ka thothgi tinde ok richo ahinya, miyo jowa ringe ng'wech matek kabisa. Sama wadhi e skuku ni, gima wanyalo wacho ne jowa madhi mwalo dala ni waketu ngima ji malo ahinya. Jomoting' kanyo nyalo yudo hinyruok ka gari odonje masira mar apaya. Polise magwa kata obila me ndara betiyo tich achiel kende mar rito matatu ka okomgi $50. Onego bed ni giloso system ma ginyalo make sure ni geche go kokalo speed limit moyienegi maringo godo e ndara ma en 100 kata 80 ne geche mag matatu. Kuonde ma gikete giko mamenyo kaka gari ringo miluongo ni speed governor, gin kama oketgi ji te ong'eyo, ng'ato ang'ato ong'eyo ni kichopo kama kama to ka gipime gini, koro ka walidhe ka giwuok kanyo ni to ji oloko ng'wech, ji dhi matek. Mano gima nyaka giloki. Onego bed ni jo-Kenya ong'eyo ni ndara onego bed ni speed machalo kama, kendo polisi onego bed ni kamoro amora ndara ji ong'eyo ni nyalo makie kiringe ng'wech moko onego iringi. Ndara ma Fort Tenan ma koro wacho ni masira otimore ni odidore piny kabisa. Kiseringo kanyo ting'eyo, kiwuok Londiani odidore piny, en ndara ma dangerous monego bed ni ka ng'ato ringe to ji bedo careful, to polisi onego konye enforce gigi e ndara kamoro amora ma ndara. Nikech kata kirango ndara na bump mantiere kata gin kamana mopie gin mapiny ahinya, moko chuno nyaka iduoke piny koka ikale, koro thoth ji yudo ka fuyo mane wiye kanyo. Fuyo wiye. Brenda, minyalo mede e wachno kapok koro wadhi e ywe masani. Daher mana go mos ni jok moyudore masira no, to walamo negi chang mapiyo. To message man go sani en ni ndalo ma wadhi e festive season ni, derepe, kembe mag geche kata jo wuoth mane geche go, kineno ka driver dhi kodi e speed moro mok ber, tigi duondi kwere, nikech ngimani ni e lweti. Derepe uting'o ngima dhano, seche masira ma kama nyalo timore, to kata in iwuon dereba onge gima geng'i ni mondo ni to koro hinyruok moro kang' ne yudi. To seche ma jiringo gi ng'wech marach kamano, polise ni e ndara ka, judiciary nosetemo moketo ni traffic offenses bedo dealt with immediately. Waneni chike ma wan go gi kende okoromo. Waneni wawegi kaka jowuoth, wawegi kaka derepe, wawegi kaka jo-Kenya, wati gi duondwa, wakwer ng'ani ni yawa speed ma wadhigo ni to ok ber kodwa. Sirikal osetemo wigni gi duto, koro tinde nderni wa ok richo ahinya, koro watema wang'iye ne ni jo-Kenya odak nang'o to wawuotho nang'o gi sikukuni. Erokamano ahinya, kendo en geno marwa ni waduto wadhi yudo thuolo mano mar chopo e sikuku e yo makare kinde mantiere kar ka. Wakawo ywewa odong' dakika 2 ka report ma bende wakelo ni kar kae kapok wakawo yweyo, mana mondo mi aparni ni nitiere masira mano mar apaya motimore alwora ma Londiani. Nitiere kacha e apaya no ma Londiani Kericho, ji 44 oyudo hinyruok ka onge jal mowito ngimane e masira machalo kamano. Oyudo kanyo bas ma oting'o
mating'o jowuoth 66 kata kamano ji 4 e kind jogo moyudo hinyruok oringore nyaka osuptal ma county ma Kericho mano Kericho County Referral Hospital ka bende mano timore e alwora mar kar chung' od bura mar Kipkelion West mano manyaka sani nyakora mu jongo medo luoni report ma kamane nene kanyo ka okelnwage kod mano riwruok mar Kenya Red Cross ma bende ochiwo milome makamano kokalo e mbui kendo ikwayo jogo manyalo chwalo kony mopogore opogore ne jogo moyudo hinyruok e alwora ma Londiani mondo mi gitim kamano. Ka intiere alwora no to iyudo chenro ne achiel kachiel thuolo en mari sani nyalo wuok mondo ichop kata ka kony minyalo chwalo mondo mi ichope. Ji 40 otero osuptal mar Fort Tenant to nyalo bedo nitie jogo mantiere alwora kama nyamburko no nitie kata jogo ma jogi bende oyudo hinyruok. Wakwayo negi chang mapiyo ka hocho bende minyalo timnegi mondo chopnegi e yo makare. Wakawuoyo masani ka waduogo twak pod thoth gik mathoth ma olosi okinyi ma kawuono waduogo bang' yueyo masani kikiri mabor. Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Christmasi. Huenda bahati ni yako. Hiyo pesa yenye kopo hivyo ni ngapi Ann? 100,000. 100,000 shillings. Yes. Unapanga kufanya nini pesa? Napanga kuongezea kazi yangu na kulipia watoto wangu school fees. Na watoto 2 secondary. Na wasome kwa bidii. Asante. Si ndio? Kabisa. Unazambia nini watu wa Ruiru juu ya watu wa Ruiru nitawaambia wajipange na View sasa, hata mimi sitalala. Ann amejipanga na View sasa, alidial *487*3# ndio maana amefika hapa hivi leo na ameshinda 100,000 shillings. That could be you next. Tuzidi kujipanga na View sasa. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musaja kadala. Justice for all. Nyane ngima nyarko chia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandason, Tabule, Bilia Bear, Johnny Junior, kod mamoko riwore to mana etiedero. Kawa panjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo atengo bolingo nangai. Riuri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana etiedero. Ngeso kangeso, saparo diambo. Mana e Ramogi TV. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But inoka jomoko nobiro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso kangeso, saboro diochieng.
2010 constitution amendments manyicho time after 2017 parliament nyiri be kasani ipogo lope to gibende they have to be involved. Nyokoro magejwang machiegni en mor marani pod ikete kar kae chenro mar piny twak wadonje tielo mar ariyo ka wantiere kae chenro mar piny wamedo rango chal mar piny Kenya to ntiere ote mokare adek mang'eny ang'adi thuolo mar rango e kinde mabiro mana ka wantiere kar kae mar mondo mi warangane ni chal mar piny Kenya to chomo kanyi in kama inene kar ka iyude yo machal Dori Chok Dana wacho ka ni twak ler kenda ne chenro. Willis Odembe wacho ni ano twak yo makare ka Nairobi aninu maler ka Nairobi Sili Kocha Ambasa George erokamana ahinya ka intiere kodwa kachiel Victor Avengers Khan wacho ni aneno maler ka ntiere dala Kisumu Dala Airport reloaded wacho ni kata kamano kech kende ema biro negowa ka Kenya koro preso chal mana Idi Amin dada tho Brian Steve mano pach Victor Brian Steve okay wacho ni lost from Lego ndai erokamano Lilian Akinya Ramogi TV e dala mano mar Katomo ma Okinyo Nyajon erokamano ahinya Okinyo. Nicholas Ogega wacho ni kutoka Kisii town niko ndani erokamano. Joyce wacho ka niero Vitalis Uchieng Woodge Mkarariwe eno moso Joyce omosi wacho ni amor kodu ka on kodwe chenro ka wacho kata kamano ni orito twak kendo ne twak ka wacho ni mar Kithure Kindiki gindi mede ulose gi mar chergini mujwa goro aya ote mari chopo karka nyakora mogi jwang John Otieno War Frederick wacho Ramogi TV bende ler jogo mane no kante dala marapogi motingo John Otieno Olga Andea erokamana ahinya ka ntiere Kalangi Center ntiere ote mar Ruth Nyathi Ochieng mano ka ntiere karkanyo e mbui wanyalo yude achiel ka to bang'e wadonja network warangane chal mar wach kama ne ntiere. Ruth Nyathi Ochieng wacho kamae lal mar sitima ma Thurka nigi wachne wacho ero tarik mantiere karkanyo 25 dwe mar aboro bende ne wan gi blackout nationwide to onge reason makare mane sirkal ogolo ne jopiny onego sirkal bed gi backup mar sitima ne kuonde machalo kaka JKIA mondo kik lal maduong' wuogi mogik kaka sirkal respond to blackout rach mokalo gin so reluctant wacho ni ma wadhier nono awinjo makare kano moja erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng kuom ote mari ang'eni koro sano wadonjo tielo machielo nyakoro mogi jwang wadaya ni thuolo mondo mi bende medoro ote mari SMS line oyaw pode na 3-6 ore nyaka sani tango thuolo mar some ka sani nyakoro mogi jwang wach mantiere jagoro mungirore mano mar mingao mar omenda bende koro lero ni uchumi dhi maneyo makare mano biro toka ne jatende mano jatende mingao mochung' ne weche mag omenda e pacho kae mano Juguna Ndung'u bende nolero ni kata omenda machulo sara mag jotije sirkal bende onge pogruok e paro machal kama en nade pesa ni nitiere koso onge wawinja ne report makamae kaka Walter Nyambaga bende leronwa nitie jotelo mathoth mantiere sigana ne. We are even having trouble with salaries. I was even called by the governor of Nairobi County telling me that, look, I'm going to be impeached. What are we going to do? I have not given salaries. You can imagine we are facing a serious recruitment crisis, and that is why we can't come in as fast as we would like to. Jomachiel bang' jatend migao mar omenda ngire Juguna Ndung'u ketayanga ni sirikal onge omenda mar chulo kata mana jotije mag sirikal kata mana pesa mar NGCDF. Jagoro mongire migao no Chris Kipto to chalo mopogore kode paro kendo kone jotije sirikal ne pesa nitiere kendo osechulo sara mar dwe mar 11 to kendo sara mar dwe mar 12 bende biro ketne gimomondo. So there should be no cause for alarm. We want everybody to go for Christmas when they're happy, but I don't want that misunderstanding that maybe we haven't paid salaries. We have paid, and I confirm to you as PS National Treasury that all salaries up to November have been fully settled, and we will continue doing the same for December and going forward. And I don't think
a delay or two, which may have come in the past, should be a basis for saying that we are struggling. I think we are on course on that. And I want public servants to know that we will pay their salaries as and when is required. Mageti mureka jopiny pod yuago pek mar ngima to kod rach mar uchumi ka sirikal to nyonore ni uchumi dongo maber e kendo makare ka jopiny ojiw mondo mi mana piny owacho thuolo. In the last 6 months, our GDP has grown at a rate of 5.4%, making Kenya the 29th fastest growing economy in the world, according to the World Bank. I can now confirm, without fear of any contradiction, that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing. What I'm happy about is that inflation has dropped from 9.22% in July 2022. And that time we do know, and then the subsequent periods of drought, it was pushed by scarcity value. Kagiti moromo mar chako budget mar 2023-2024 e kar tiegruok mar Kenya School of Monetary Nairobi, migawo mar omenda wacho ni duol machoko osuru pachoka KRA ne geto choko osuru mar trilion 2, kata kamano ne gichoko mana trilion 1 e kendo mane oweyo ka koro chenro mag sirikal okwamo. Kenya Revenue Authority announced that it has now reached 1.1 trillion in terms of revenue collection, which is good progress. We expect KRA to collect at least 2.5 by end of the year, by June. The Kenyan economy, the truth is that the first quarter of this year, we grew by 5.3%, second quarter 5.4%, and the other truth is that Kenya was actually the 29th fastest growing economy in the world. Now the issue, because I live in Kenya also, is that we have to keep on distinguishing between production and productivity. Judito go koni sirikal mar Kenya biro yudo sir mar omenda maromo bilion 4.4 dola ma Amerika kowuok agulu mar IMF mar jolo chenro mag dongruok. So we are going to get from IMF $4.4 billion in this the next 20 months. And this is sufficient in resources that we're going to have more dollars coming in, and that will help to cushion the exchange rate. Katodo kone piny owacho mako chung motegno ni uchumi dongo sipidi kamano jopiny to pod kino wigi ni onge okenge moseketi kod piny owacho mar fungo pek mar ngima. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kasarani, Nairobi. Winjo mano Chal mar wach gigo mobedo kanyo katimore achiel kachiel bedo gi omenda kata rem bedo kod omenda. Michael, pogruok mar paro ni ka wanene karka ang'e maber ni mathoth pod ang' wayudo ka kinde madhi nyime kod chenro to ka iwinjo pogruok mag paro ma kama omenda nitiere koso oyo kaka inene kama oko kama nitiere oko winjo ka jotelo loso nyabero ni jopiny ema ok ne pesa ni e lwetgi to sirkal nigi omenda ma gichulo godo osara. En weche mag osara kende mirango ga koso kaka weche mamoko bende timo weche mag bedo godo omenda e pacho? Yes, bedo gomende pacho kaka iwacho e Kenya ka onego bed ni migawo te ma sirikal onego bed ni tiye gi pesa. Pesa nitie e chulo mshahara, e tero pesa e skunde ma government support koda nyithindo, e osiptende pesa onego bed ni dhi, e CDF onego pesa gi dhi, e mar county onego dhi, ndeche onego bed ni gero. Weche go ng'eny kabisa ma ka sirikal nyalo timo te to ginya wacho ni pesa nitie moromo gi rito piny. To kaka wang'e uchumi ok inya chung' achung' e podium tiwacho ni uchumi wani osedongo koro ber. Un winje ura winja kamano. Uchumi kodongo nyaka japiny winje mfukone. Nyaka pesa mibedo godo bede gi nengo. Pesa miyudo onego bed ni nyalo timo gigo madwachi mangima ni nya dwaro. To kaka wane Kenya kawuono piny tek kabisa. Jawinjo moro ndiko kanyo ni ngima ema tek kodwa kabisa. Ka nowuoye e twak madhi mbele kani. Ngima tek kabisa nikech kata yudo mana pesa kawuono to pesa nego manyalo timo onge nikech jogo ketho, jogo mulo kuonde matekre piny nitie mamiyo piny nyalo function kendo bedo matek kabisa. Ka CS mar Treasury wacho, Njuguna Ndung'u wacho ni pesa tin kendo gi struggle e chulo salary, to PS wacho ni wasechulo salary. Weche go nyabedo ni gichalore to gichalo gima gipogore nikech PS wacho ni wasechulo salary to minister wacho ni wa struggle chulo salary. Unya chulo salary kuse struggle kabisa. Inyalo chulo rent ni kise chandori kabisa. Kata inyalo nyiewo chiemo kidhirori kabisa mondo inyiew chiemo e odi. Pod inyiewo chiemo ma ji ochiemo lakini temo matek kabisa.
mane kama no kapogruok wuoke. Kenya ni kama tek kabisa nikech pile waneno ka report biro ni pesa mar Kenya medo bedo manyap kipime gi dola. Pile obedo manyap. Manyiso ni gimoro amora ma inyiewo mawuok oko nikech wa import gik mang'eny kabisa. Beche nyaka dhi malo. Ka ni nyiewe last month tidoko mekeno this month beche odhi malo nikech kendo gikawe pesa gi dola tibiro convert iyudo kidhi asara kendo. Tibiro piny ka titemo med pesa no ne japiny. Koro pile bech gik mwanyiewo gidhi malo pile kendo medo gima bedo matek kabisa. Ada medo gimoro achiel. Tax ma jogi choko kuomwa bende no giwacho ni gitamore target otamo gichopo. Manyiso ni kaka gipango ni ginyalo choko pesa kuom jopiny ok ginyal choko nikech pesa no onge. Ki medo osuru kabisa to chope level ma koro kinyal yude nikech ng'amo onego ber ki pesa midhi choko cha koro onge pesa no kata matin. Biashara okethore mang'eny kabisa. Kembe mang'eny olor. Jotije mang'eny oriembi. Koro pesa mane ginyalo yudo mane ginyalo choko ok bine ka sirikal. Ka ok gichiewo magi smell the coffee magi loko a few things mondo economy wani o function to wano kama tek kabisa nikech gero gichalo gima gisadagi na economy ni ber kabisa. Kendo ka ninano ka ne gidhi Dubai COP 28 serikal notero ji Dubai madhi 700 mokoko president. Manyiso ni kama gintie gi to gina gin gi pesa ma ginyalo tiyo godo moromo gi. Gene wacho na gin 50. Wacho ni ji 700 mane wiye kanyo notingo Brenda gene mano chopo. Osiepe minister. Mano dhi kende gi. Ne gidhi dhano mang'eny kabisa. Kendo mar ariyo neno ka ne control of budget bokono wani office care e dweche adek mokalo otiyo gi 2.2 billion. Manyiso ni anokonya winjo ne kod economy tek amora mera. Pesa mo odwa tiyogo gitiyo godo magikalo mabor kabisa. Gin gionge gi pek mora mora mangima. Ja pinye mong'eyo kaka ngima diyoge kabisa nikech sukari ok inyal nyiewo, mogo hewi nyiewo, rent otami chulo, fees omedore ok inyal chulo fees, stimero gi interfere godo kendo giketo charges mang'eny ma kichulo stimero charges oloyo pesa ming'ado mimiri godo tokens. Ngima tek in short. Ka ngima tek omenda en kuom ng'a? En kuom jopiny ema onge kode, sirikal ni kode, koso nitiere diere kuma chal nade kiwinjo pogruok mag paro machalo kamagi Brenda? Pesa onge, sirikal ywak ni onge kode, mar sirikal to kwanyal confirm ka gentie go koso gionge go nikech gitiyo kode ka gima entie. To jo kizungu wacho gimoro ni you can never tax a country to prosperity. Kika usuru gi, nyalo bedo ni nikech osara cha to pod ena tie kaka kama ne entie cha, seche moko bedo ka ng'ato be omedne gimoro matin e wiye, to ng'eny ji onge ng'ama omedne osara. Lakini king'iyo ni mafuta inyiewo nang'o, stima idwa nyiewo nang'o, gi pesa achiel ma in go ni, iyudo ka koro value ne dok piny kabisa. To gima sirikal nye temo timo, ka giwacho ni gidwa choko omenda from jo Kenya in the form of usuru ma giketo mang'eny gi. Iyudo ka ukao bech mafuta ung'ao, jo Kenya timo nang'o, giwe geche. Nyoto ni kara koro ka mafuta ema demi atigi pesa mang'eny kama, koro let me cut on my expenses. Koro kara ji mang'eny weyo mtokni. Ji mang'eny weyo gima ne gi bedo taxed mang'eny cha. Kioto ni wacho ni nyiewo chiemo kama. Koro kar mondo achiem didek e odiechieng' to kara obed logo dichiel. Osara cha tax cha to koro yudo ka koro odok piny, which is an adjustment measure ma ng'ata timo nikech ing'iyo kaka ngima ni dhi tiyo ni koro mate manyaweyo timo, mate manyaweyo. To ka sirikal target gi en mana ni nyaka waka usuru kuom ng'atne, to koro usuru muidwa choko kuome no we timo gimo onego bed notimo no, koro pesa ni idwa golo kanye. To the fact ni the government expenditure, pesa ma sirikal tiyogo e timo gik ma ok kony jopiny kata ka konyo jopiny to it's long term. Mago e gik monego bed ni gitemo cut on the spending. Nikech ka ker osetimo limbe mosetimo chakre no donje kom, chakre no donje telo between October 2022 nyaka sani, kata Uhuru ne pok otimo mago e higni mosebede telo. Koro wacho ni to kara ywak ni kanye, ka CS wuoyo dhok moro to PS mare be wacho mopogore. Ka wacho ni wach ni te en wach pesa, kara sirikal tiyo nang'o
magi jok manie migawo achiel. Where is the meeting point of their minds? As kara ja Kenya dwa winjo ni ng'awa makono gi adier. Nikech president ang ni chung' miso ni wadhi maber. Kaka jo Kenya tuno ni wadhi marach to kara ng'ama onego bed ni wa believe at this point. Koro the government should also work on their messaging. Nikech seche moko gik moko richo. Ok wach ni mae mokwongo ma gik moko osebedo maricho e Kenya ka. But nitie ga gimiluongo ni PR. Yudo kaka unyalo manage messaging madhi oko kacha nikech nitie jok ma chunygi dhi tho kabisa wach ni wang' ni to sirikal wacho ni kata osara onge. Iduoge wacho ni waneno kata ka MPs be ng'anyo ni CDF onge. CDF ni ema basari dhi wuoke. CDF ni ema waneno ka jotelo temo tiyogo at the constituency level makapo ni nitie gimoro molewo e national government kata nitie gimoro molewo e county to CDF ni jakonye. Waneno ka nitie projects ma pod rani wacho ni kata kamalo kacha rach to CDF ka wantigo. Tido ka yande MPs koro ng'anyo. Ero nyong'isgi ni ero chik to koro wasekadho ni koro CDF would be entrenched in the constitution just for stability. But koro kutokadhe kamano pesa ni kanye. Kiwacho ni jo Kenya CDF itself dwaro around 90 billion. Pok gichoko moromo mondo gi disburse. Jo county kinde ka kinde oseno ka ywak osebedo mang'eny ni pesa pok owuok malo mondo mi wachul jok matie county, pesa pok owuok malo mondo watim development projects ma wachako kaka county. Koro that messaging should be consistent. At least just for the sake mar ni jo Kenya chunygi obed gi kwe kamoro. Nitie gimoro nitie omenda moro moro ma ginyalo doke kata ma gatimo gi mopogore. To wuodhe ma president bitimo gi onego bed ni wang'e ni wuoth ma president ang'o ma gikelonwa. Nikech kitiyo gi pesa mang'eny kiting'o delegation maduong' kamano recommendations ero ingo ni cut on the spending. To ki cut on the spending. Onego bed ni nitie kara pesa moro mabiro kata yuto moro ma jo Kenya yudo. No manyo ne jo Kenya tije. To kora gidi manye idwa manye kanye to dak gisebiro. So wacho ni ogirimiti moketo gi piny Jerman. Bro nyolo lemo. Ama dogo mondo rang mathoth matiegi ka kutere kod kama omenda nitie en kanye. Pesa nitiere koso onge. To jopiny koro wacho nade nyakwara moke jwang' nonro mar tifa yango gigo ma bende Brenda Ongalo mulo kar kaka wan ka koda Michael Ogolla gima ntiere magitemo mulo maduong' bende wuodhe mag jatend piny Kenya tich mag jotend migepe gisbedo ka gitie yo machalo nade e thuolo gi duto tainya e weche gi motenore koda pek mar ngima ma bende rango nyaka sani nitie mano ma wacho ni en ang'o manya bedo kar ka mondo mi jopiny Kenya bedo dak e yo moro makare. Simfros Okinda oloso na sigana moro kae mano kotene kod report ma bende ogolo duche manyoro mano mar tifa wada winje sana ngeni maber ma bende twak mashara ngadhi bedo godo chiro mar mbakoromo kata kamano wamule mana matini wiye kanyo gi sigana machielo ma Chris bende anglos ma kaka jotend migepe bende oikore makare be sitiyo makare kata oyo ma ombulu mar paro ma bende ne uchiwa winyane sigana ni kaka olos na kod Simfros Okinda. Atamalo 84 mag jo Kenya wacho ni gima tek ahinya sani kipimo kod higa achiel mokalo. Gino makoro chunogi mondo gidire kendo manyo yore mamoko mag dago ngimagi. Maen kaluwore kod lipot mogol kawuono kod kambi timo nonro mar tifa. Pek mar ngima koro miyo maya atamalo 80 mag jo Kenya oduoko piny omenda magitiyo godo e nyiewo chiemo kod atamalo 84. Thoth jo Kenya bende ong'ado wuodhegi mamoko kod atamalo 15 ka lewni mirwako bende koro dok piny kod atamalo 9. Kata kamano jo Kenya pod thuthni kod nengo mauta kod gas mitedo godo kaachiel gi stima ka giduoko omenda magitiyo godo e mwandugi kod atamalo 3 moro ka moro. E kuong kod math mamoko mamero ji jo Kenya oduoko mana piny gi atamalo 2 kende. Lipot tifa bende yango ni pek mar ngima itudo kod kwan mamalo ma jo Kenya manyiewo chiembgi e dukni mochung'e atamalo 84 kipimo kod jogo mapuro chiembgi. Slightly fewer than half, 46%, in rural areas also get most of their shoes from purchasing. And in urban areas, almost all, 83%, have to buy most of their food. Maybe that figure is not surprising, but I was surprised that even in the rural population, more than 40% get most of their food from dukas or buying it from somebody
rather than just mazao mashamba yao. Atamalo 46 mag jo Kenya kende ema koro nyalo kungo dwe ka dwe ka joma yuto gi berberie ema dong kod omenda mag nyalo kungo kipimo kod jogo mayudo sara matin. We also asked whether people are able to save anything at the end of each month. Fewer than half say that they can save at least something, but people who are better off on the far right, well over half can, whereas the poor people, it's only about 1/3 who can save anything. To en ang'o mamono sirikand Kenya Kwanza chopo kare singo mane giketo ne jopiny kama oting'o duoko piny nengo mar ngima. Atamalo 39 ma jo Kenya tudo nyawe tich kod nengo ngima momedre kiluwe kod atamalo 15 mawacho ni mibadhi ema gajo sirikand Kenya Kwanza. Joma moko to paro ni en nikech gope mathoth ma sirikand Kenya Kwanza sani chulo. Dhi chuno sirikal mar Kenya Kwanza mar mondo miyo manyore mamoko mag duoko piny nengo ngima masani oidho mamiyo atamalo mar jo Kenya mohewo 80 koro duoko chien omenda magitiyo godo e nyiewo chiemo mapile ka pile. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Aya, nyakwa Ramogi jwang. Inya neno toka kanyo nyanya thoth. To nyanya sani en goldi. Jomoko kiyude to jahawi. Kiyudo omenda mar nyiewe jahawi. Nyalo bedo ni nikech ofuku ma jo Kenya, nyalo bedo ni ojwero. Koso otuch kanye ma omenda nyalo bedo ni onge mane gigo ma oganda bende bedo kacha kamulo. Brenda, achako odie tielo ni bende. Ka warango mana chal mar piny Kenya. Iwinjo kanyo gik ma oganda jo Kenya ong'ado ma ok ti godo kata moduoko piny. Ineno kuong kod gik moko math manya bedo ni medo ji oduok piny kod jo Kenya oduoko piny kod atamalo 2. Iwacho ni en ma en piny kata giwe mana tiyo kode matin. To malo koni wuodhe, ong'adi, chiemo, ong'adi kod atamalo 84. Ochal nade? Keni wawacho ni mae sheria ma owinjo gata nikech ka ng'ato ng'ado cost mar chiemo but apani en ng'iyo ni jo Kenya di manyalo pod afford. To king'iyo be wang'e ni bech gik mage ma bechgi oidho ma jo Kenya ong'ado nikech chiemo ema noidho kabisa, mogo, skari, mono kamago gik manoidho. Asto bedo ni yand kech nitie na piny ka koro ji nochuno ni nyaka jo Kenya adjust. Ono ka wuoth ji ong'ado by atamalo 15. 15 ni mkungi wacho ni ka ochuno ni nyaka dhi kamoro to onge aja mondo adhi nikech nengo petrol ni malo, nengo mafuta ni malo ahinya. Gige somo ka ng'iya records kaka analysis magitimono adier nitie gik mochuno ni jo Kenya nyaka ng'adi. To koro wang'iane ni to basic needs gin mage, ang'o ma ja Kenya nyaka bed go. Chiemo en number 1 kuom gigi te. To ka chiemo ma basic need ni ema ji ng'ado nyaka atamalo 80 gi wiye. Niso ni ngima tek kabisa maka ng'ato nyang'ado wach chiemo then koro onge, we are not able to afford our very basics. Mana kama piny tiere Michael gino minya mede wiye kanyo bedo mana pek mar gima nitie oganda jo Kenya nitie kar kendo wacho ni jo Kenya omed mana rido kanda nikech ginyalo ng'ado gik mathoth bende mabiro mbele kacha. Gima bedi chiemo kata kosechopo atamalo 84 kata kimed ng'ade pone chopo 90 bende odhi chalo nade? En logo dichiel kaka iwacho cha. En logo dichiel straight nikech pesa no onge. Okinyal postpone chulo school fee. Okinyal kono nyithindo no wedhi sikul. Koro chwe ni nyaka tera pesa. Okinyal golo ji mudhu dago ke koth. Nyaka manya ot moro michul ma ji daga iye. Koro nitiere gik moko inyal geng'o. Lakini koro kar chiemo kae mano ko hinyore kabisa ma ji oduoko piny kabisa. Gima no tek nikech anena pesa achiel mane yudo cha ema joko rido weche iye. Gima ne nyiewo $100 gimiye $200 pesa ni to kolokore. Pesa miyudo cha be cha gi ng'ado matin nikech gikawo osuru moko iye kendo. Koro ngima ni tek mana kaka neno yoko wachano ngima no tek kabisa. Ji 84% ma Kenyans owache nonro no ni ngima tek giyie ni ngima odhi malo kabisa kendo fuko jwer kaka winjo ko ndike kanyo no. Gik moko chuno ni nyaka tim kaka Brenda wache ong'e ma nyalo timo kawuono. Ok inyal idhi mtoka ni dhi dala ka onge shughuli mati dala kawuono nikech idhi romo gik moko inyal bech dhi dala no tek, chiemo dala kuro tek, onge ok ibi dhi. To sirikal to wacho no maber ni gise stabilize gini berabera wadhi mbele.
ka japiny man Kenya ka ong'eyo ni jogo tero gini e level ma wabiro tuya kamba hagiwache no ma kamba chodi nikech kamba nyarera ma kamba chodi koro onego geng'i ka ginyalo konyo jopiny piyo mondo gimbeknwa matin nikech gitwano gimedo mana yawo kamba gi ka warido marwa to gin margi giyawo ema miyo jopiny hinyora ahinya. Ero kamano ahinya. Ng'e nang'a ka wane ote moko ariyo adek mago mantiere karka otego madonjo kata kawuok e mbui mago mag Facebook kod mano mar SMS omen 23600 Ramogi TV ma Martin Wood Siaya Lego makosa ok en mar sirkal, makosa en mar jopiny mane okalo chike manyien mar 2010 county ne ok rach lakini mzigo mare oeo jo Kenya. Aya mano ote mantiere karka moro wacho no ya oroki kono wanyingi mar Madhiala kawuok akdhimu an kod TWAK mos na welo mantiego kanyo maintiere godo Brenda kod Michael aneno maler ka na Kibigori ma Pengeles baba yao erokamano ande nisha neno kantiere Homabay Musa kawuok Siaya udi mondo ger apuodho aya aya ma boro ne Ruth Otieno e penj laktar openjo kanyo ni yadh kalanga en ang'o sapar gareyo ang ubika gi weche mag penj laktar ang ipenja ne kanyo ang achwal ne mana achiel kachiel to kata sani wayuda ne ote mamoko mantiere kanyo e mbui mondo mi kama wuok e otego nitie sigana ma Chris Owino ikonwa ang wayude kanyo mapiyo ka to bang'e ang wachieka tieka chenro gi wach mogik mar Sabina Chage okang waye moko mul pod wantie mana ka Steve Webby Ochieng wacho ni awuoro Kenya wacho ni maiye stima lal aoyaye wan nyaka gidag mach odino kae to misuma dabal wacho jo Kenya Power otera e pas gi alworana ero gi luoro na digri aya otima ochopo jo Kenya Power gene luo Eric Ouma wacho penjo jatelo manie TWAK ni kuo mag transformers bende kelo lal mar sitima en ang'o miyo Kenya Power pod ok oketo trackers e transformers mondo mi ong'e kuogi Eric Ouma mano kawuok Masogo e yo Homabay County erokamano ahinya kuom ote mare Vitalis Ochieng wuod Gem Karariw owacho kanyo ni otek kodwa e Kenya kae ma jatelo timo gik moko gi thuon wacho ni ma ok oluwore gi chike do ma pacho kae ma koro ok luw chikegi wacho ni wan kaka jopiny donge biro chuno ni ji te otim mana gik ma jotelo timo nikech onge kaka japiny ma kawaida chik tiyo to jotelo puuzagi mano wacho ni mano e gima nyaka koro ng'i e Kenya kae wacho ni do kane osegolo ni chik mar omenda mano ni e tok chik Ruto owek chuno jopiny wacho ni mana kantiere gimoro moyudo gimoro kanyo ote mari chopo yore ote mabor ahinya brother Kuku George mar Timnicho Inga Migori County wacho ni oluoch kiwacho adieri to Kenya sani dhiera wacho ni ka ker goyo kore ni udi nyaka ger to do to ne ochungo wachno mano gima nyiso ni Kenya kae waonge do mani thuolo ngima kende tek makata keto lanche mesa wacho ne waweyo chon kata dala koni erokamano Injinia Lazaro Kanyambok kwa tieko kar kanyo wacho ni oluoch jatelo riambo makata samo wacho adier ok inyal ng'eyo wantiere nation makata ochomo kod makata kama ochomo kodwa wakia en kawaida ka ineno ka winy dar kendo ketho utegi to nyaka obed motang' ne natural disaster koro ka uneno ka investors bende ringo then dalili nyiso ni piny dhi podho bure kabisa an Injinia Lazaro Kanyambok makare obangi jamaguye Kanyada East erokamano kuom ote mari kod ote mathoth mapontiere kar kanya mayudgi e kinde mabiro sani nyakora moge jwang' ka ofuku jo Kenya pontiere kar ka jotend migepe gi to sedach nade Chris Owino nigi sigana machalo kamano modani mondo mi wachak watie godo tielo montie sano dong mana gi thuolo ma dakika 7 ka aduogo wakawo gi wach mogik mabende ntiere kar kae odhi chalo nade Chris Owino miyowa report e report mare
Jatatije maduong' mar Tifa Tom Wolf oketo iratil piny owacho mar Kenya Kwanza ewi kaka gisebedo ka gitiyo ne oganda jo Kenya. I think this is our third national survey this year. Kuom jotend migepe 22, ripot makamano oketo jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki kaka jatend migawo matije nyong'o chuny jopiny. Musalia Mudavadi ni e thuolo mar 2, Ezekiel Machogu ni e thuolo mar 3, ka Susan Nahumicha mar thieth ni e thuolo mar 4 kaka jotend migepe mosetiyo maber. The top 5, and these are people in the cabinet: Professor Kindiki, Prime Cabinet Secretary Mudavadi, Education CS Machogu, Roads and Transport Murkomen, and then Health Nakumincha. Oganda jo Kenya opodho tich mar Kindiki bang' miye atamalo 65 kaka jal ma osetiyo maber. Atamalo 65 ne jatend migawo mar arita kelo penjo mathoth mohingo duoko kaluwore kod weche mag monj, kuo mag jamni, kaachiel kod nek mag jopiny e gwenge mag Nyandwat ma Ugwe kod hoho mar okak e bwo higa achiel mokalo. Pod okoyangore gima omiyo oganda jo Kenya ne ochodho ne Kindiki Max mathoth kamano e kinde ma jodak e hoho mar okak, Nyandwat ma Ugwe kod kaunti ma Lamu to osebedo mana kawinjo kwe e dho jomoko. People being killed and injured in northern Kenya by IEDs and so on, but at least the CS is seen going out to these places, talking to people. Nyong'ong mar Tifa bende omenyo migawo mar somo, kama jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu oyangi ni oyudo sir mar oganda jo Kenya kaka namba 2 e tiyo makare. Kata odoko ni ng'ur moko to osebedo e sekta mar somo koriwo koda ywak ewi duoko mag penj mar jo klas 8 KCPE mahigani. Nonro oyango ni Machogu ni kod sir lwedo maduong'. Kopogore gi chochni e duoko mag KCPE, Machogu bende osebedo e tago maliet ewi kaka piny owacho osebedo katayo chenro mar keto e tim lai manyien mar somo mar CBC. Somo jopuonjre maromo 1.2 manyocha otimo penj maduong' mar KPSEA higani bende pod odiedo kaluwore ni piny owacho pod okotieko gero klese maggi kata odoko ni gidhi chako sombgi dwe mar 1 higa manyien. Ponono ni sirikal ogero klese makamago motelo ni dwe mar 1 higa manyien, jopuonjrego nyalo rem yudo rieko bang' jopuonj mag JSS bogo mar bago ng'anyo ewi orak margi. Midhiero mag jatend migawo mar Teko Davis Chirchir ne omedore bang' ripot mar Tifa ketika jatend migawo ma oywagoro gi atamalo 19 kende. And at the bottom, we have CS Wahome in Water and Sanitation, Jeru, National Treasury, Professor Ndungu, Gender, Jumwa, and Energy Chirchir. Chirchir osebedo e mbero maliet e higani kaluwore kod idho malo e nengo mauta e pacho kae kata odoko ni nengo mauta ni piny e pinje mag libamba. E bwo telo mar Chirchir bende, piny Kenya osebedo kod mudho nyadidek kaluwore kod ng'ikruok e weche mag keyo stima. Ng'ikruok makamano osemiyo piny Kenya wich kuot maduong' to moloyo kaluwore kod mudho ma kinde ka kinde e paw ndeke maduong' ma JKIA. Mamoko ma bende oywagoro e tich gin Aisha Jumwa ma oyudo sir lwedo gi atamalo 23, Njuguna Ndung'u ma en jatend migawo mar omenda, Zakaria Njeru ma otelo ne migawo mar pi kod Alice Wahome ma otelo ne migawo mar lo. Nonro mar Tifa ne otim e chak dwe mar 11 kendo oganda jo Kenya maromo 3,900 ne okawo pachgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aya, Chris Owino erokamano ahinya. Wadhache yo makare kendo nyaka sani kama ochope ka wanyalo wacho ni en mano manyabedo waranga ne report mag jotije sirkal. Wan gi thuolo mara dakika manok ahinya to tieko ma bende ang'ina ng'oydo thuolo mar winjo mana mapiyo piyo kaka jotend migepe osebedo kachaka wuoyo, wasebedo ka warangogi arne wachaka ane chenro. Brenda Ongalo chakodi kotenre kod wechegi mago mag kaka jotend migepe osebedo kachaka tiyo, neno kaka ochan gi duto. Nyalo bedo ni pek mar tich biro kalore gi jogo magintiere godo e apisi koso waneno kaka gichal nade. Davis Chirchir ywagoro, Aisha Juma ni mbele ne kanyo, Soipan Tuya ni mbele ne kanyo, Alice Wahome, Njeru ni mbele kanyo. To magi jok mano wil negi migepe ma opogore opogore. Jogo manitiere kar kacho ka moko timo maber, moko ok tim makare. Penjo makamano bende Michael Amoduogi wiye kanyo, kae to bang'e motieka twak.
Apa ni bedo ni sirikal ok ti maber, miyo kata keto jotend migepegi ni temi ng'ine mane matiyo maber tiyo maber bere kuom jogi bedo matek ahinya nikech ka wakawo jatend migawo mar somo onoko gikawo percentage imiye kanyo mang'eny to weche somo ko ok dhi maber ahinya nikech wang'iyo kaka results ero nyose wuok mag KCPE, KCSE ero chiegni wuok. Pod nitie ywak, pod nitie audits monego bed ni timo. Ka gik moko basics machal kaka penj, national exam, pod wuok gi weche mang'eny mane pok otimore before, nikech wach man ni kuo mar penj ne nigatie, mago weche mane wawinjo. Lakini kochopo ni koro ni nitie jok ma pod onge kata duoko mag penj margi, owinjo ni skul ni pode onge duoko, ng'at ma kamaro oyudo duoko mok mare, ioro SMS, nying biro, index number to pogore, gik machal kamago ok onego bed ni mago gik maneno. Koro podi jatelo maduong' ma en ker onego ng'ini to jok mana miyo tijegi gitiyo maber koso ok giti maber. Opinion polls gi seche moko sample magikawo tin gibe gitema ne gi expand ko magikawe duoko gi to let them also relate with what is real on the ground nikech ok inya kawo percentage mang'eny kamano imiyo jatelo mar somo sibitende waonge yedhe tineno ka jatelo mar weche mag thieth nigi percentage maber ahinya koro hapa ni opinion polls gi be seche moko aya wabo manyo gi wayudo ng'ama chodho luotefa wako yudo giketo gibika gilerno ni gitimo gi kakanye mana kaka wawinjo gi kawuok e kembe mamoko wach mogik manya bedo kar kanyo bende mangi medo kotenore kod wach ni bende an yudi komi Michael mana kaka wawache ka class ka class kata jofuate ng'ato nyaka yombi koro ero ture kindike oyombo. In fact kane wan e primary tiyudo ka class moro ma jofuete jopuonj luongo ni class no to ne pek. Koro class ni pek Cleophas, class ni pek kabisa nikech moro ka moro kuomgi dhi marach kabisa. Kindiki nigi wechene motame kabisa e security. Josomo kaka Brenda wacheno be for the first time chakre 1963 penj ne ogichiwo result marom nyaka ne Kenya chakre nyaka kawuono mopogore gi monon gi kaka result gimiyo ng'ata wrong result pok notimore. Aisha Jumwa pok wanene kamoro amora kowuoyo e migawo ma eneno other than kano inene mana arus moro komiel pok wanene kamoro amora kowuoyo wach migapeno. Njeru onge ng'ama ong'e kata nyingeno ok inya kata ng'e ni en jatend migawo marang'o. Murkomen ema nwawuoyo masira mar apare motimore kata kawuono onge gima gitimo gite. Jatend ker luongo gi pile idhi dhawonegi chiemono kongi ni kane jopiny nano jatend piny nowacho ni ministers nagi an owuon ang'eyo gik me ministry gi mohewogi nowacho kende en owuon kasto chako nolokogi igolo ng'ama ofuoka titero kocha ichako igolo makoni titero kocha en ni obiro chiewo obiro rito tara ng'e ni chiemo obiro chiewo to samoro nyalo lokogi ma ji yud konyruok. Aya iro kamano ka lokruok mo kamano bo chopo kare kata oyo koro watieko sani to ka watieko wach mogik mantiere kar ka mabende ayudo wach ma Sabina Chege daer ni wamule matin to dakika achiel wapoge waduto paro mazi miyo ntiere godo makono Sabina Chege mondo mi otim nade oduoko omenda mano yudo kinde mane jaleg kweth e od bura ma kweth manok e od bura ne minority whip e kinde ma gigo duto ne timore omenda mane omiye mondo mi koro duoki ni lemono ne ataro mar chik paro ni en paro morem koso paro mochwiny Michael. In fact iwacho kata sani ni pod en gi gach sirikal pod en gi gari mar sirikal miringo godo gi jaleg kweth manok e od bura manyiso ni well katiba mar Kenya ondiko maler ni nitiere kweth mar joma ng'eny gi kweth mar joma tin. Gina grup ariyo go kende. Kweth mar joma ng'eny ni e Kenya Kwanza, kweth mar joma tin ni Azimio. Mondo Wetangula kawo Sabina Chege kete grube moro mar adek ni en kweth mar joma tin mar Jubilee. Onge katiba. Omiyo joma donjo negi giteo maber nikech either waluwo gima katiba wacho kata wawe. Iwacho ni pesa tin moko nego ti kode marach to en gitiyo kode marach nikech giyawo ne ofis ma onge katiba moro amora kendo gimiye pesa kendo ne gach sirikal. En kosa maduong' kabisa. Ero kamano ahinya. Brenda pachi kati wiye kanyo e boda ga chel makoro ne wapogon. Mana wacho ni wach mar rule of law ka waneno kata ka jatend piny wacho ni gima doho wacho kodhi timo
to no kamano the ripple effect ni kochopo koro e parliament tino ka legislations mose team rules mose team to ema pod miyo speaker teko mar appoint another force mantiere kanyo according to gima moneno ni mane monego bed notimo to king'ini procedures gi laws wacho nango kuom gima chalo kamano kwa hapa ni ber ka koro Azimio ka to gin gi chung malongo nikech when she was appointed as a whip nen minority whip mar rengo mar Azimio nikech they went there as the minority koro watemo aluwa ne chik mane kwayo man goni jotend watemo lu chik kaka gintiere, let them not do things politically. Erokamano ahinya Michael Ogolla kachal koda ka Brenda agudo erokamano ahinya kuom thuolo mar biro kendo watwag kanyachiel okinyi ma kawuono. Ramogi Jwang gimane makelo wa giko nantiere kaya kod janon weche mag siasa Michael Ogolla kachal koda ka okil Brenda Ongalo ne warango chal mar piny Kenya na tae cheno okinyi ma kawuono ka ote ma wuoronwa erukamano ahinya yawre Cleophas winjo tok maber ahinya kantiere Kisumu Nyalenda Katuoro ngima to sani tek maratari to podi ngima ber na mogik ni jite winje but walem ne piny Kenya an Joyce Polo min kabuoch erokamano ahinya ote chopeyo makare chwal ote ne joka tuoro Nyalenda duto kinyi makano kama ginene chenro mar Ramogi TV mar piny okinyi makawuono nyako Ramogi Jwang mane makelo giko erokamano kuom bedo koda chenro mabiro pogore kod nyawadwa Sharon Ongao kawuono go tach kadho at na mchumbi na tae chenro makawuono nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo kanyakwar mokeo nyaka sango oriti masani.